En tarik pradek nyakwa Ramogi dwe mar 11 odiechieng' mogik mar dwe ni arwakni machiegni mar yudo weche manyien. Weche manyien mag Migago kokalo e Ramogi TV. An gimora ahinya kinde mabende pod wadhi alo higni 2 nyaka ne Ramogi TV chak lendo mage matan tarik 29 dwe mar 11 2021 nyaka gie sani. Pod gipak ni in maisetimo kinda kodwa kendo isebedo achiel kuom jogo mamiyo wabedo kod nyadhi ka wakelni weche gi puonj mopogore opogore. Kamoro amora ma intiere ne arwakni machiegni ni mar wan kod weche ma otenore kod ngimani kod mago mamiyo bedo gi ng'eyo kuom gik matimore e alwora mag gwenge mamoko. Parni odiechieng' ma kawuono jatend piny William Ruto bende kawuono otele nyasi mar hingo higa achiel nyaka ne agulu mar Hustler Fund chaki e pacho ka. En agulu ma bende ne owacho e kinde kampen mage ni biro kelo lokruok mathoth ahinya. Hola mar Hustler Fund nyakwa Ramogi ikone sani medo ywayo thoth oganda ka joma nie girube kaachiel kod riwruoge mag jo bodaboda. Koro ni wach ni kochakore higa manyien biro chako yudo e kind siling 20,000 kod $1 million kaka hola. Magi to kod mamoko mathoth nyakwa Ramogi arwakni machiegni mar yudo weche manyien kokalo Ramogi TV. Mokwongo wayudane thund weche. Jatend Kenya William Ruto tele nyasi mar hingo higa achiel nyaka ne chak aguch hola mar Hustler Fund. Obila mokadeko maki gi apisas mag EACC ka itudogi kod ketho mar kawasoya e ndara Naivasha. We are lifting for 626 households. For Iresaboru, we are lifting for 500 households. That is food. Jolwenj KDF medo chwalo chiemo e gwenge ma Isiolo kod alworane kama oula omedo kele midhiero. Machiegni nyakwa Ramogi bet thuolo ma tudori kode namba 360 mana namba marwa mar ote machuok kata bende nyalo sokoda kokalo e Facebook mar Ramogi TV Kenya to kod mbui mar X @Ramogi TV KE. Machiegni nyinga en George Bati. Weche manyien mag Migago chakore sani kokalo e Ramogi TV. Jotich bo chenro mar piny owacho mar gero udi manengo gi olware kar chungo bura ma Bahati County ma Nakuru dwaro mondo doho itoko ng'eto manogolo mayango ne ng'ado omenda ne gero udi manengo gi yot dhi ataro mar chike ma pacho ka. Jotijego wacho ni chenro no osemiyo gi tije kendo kelo ne gi yuto mapile pile. Mimi kama mama najivunia kuwa hapa. Sisi wa mama at least tunalisha watoto wetu hapa, tunasomesha watoto wetu hapa. Sasa hii project ikifungwa tutahangaika. Ikisimamishwa sisi kama youth tutakosa kazi, alafu itatufanya wengine watarudi kwa crime. Wengine watauza, wengine tunaona kama sasa imepunguza mambo ya crime imerudi chini na bado tuko na kitu tunaweza wizi itakuwa chini. Na sisi tunaweza kama youth tunaweza kujitegemea. Kwanza kabisa nitakosa kazi, watoto wangu pia watakosa chakula because at the end of the day weekly basis huwa nalipwa. Na mwisho wa siku kwamba pia unaangalia kwamba ni masiku ya sikukuu. Sikukuu zikifika Christmas wide tukikosa kazi watoto wetu watakosa na hata ile matumizi. Na tena tukitoka after Christmas tutaenda mambo ya back to school. Kama mimi sasa nimeanza kujipanga mambo ya back school. Hii project ikisimama nitakosa kupata mapato yangu na watoto wangu watahangaika. So ikisimamishwa youth wengi watapata kwa kuenda. So itakuwa imetu affect sisi kama youths. Ukiona hapa tunapata kila Saturday tunapata unga, wengi wetu hatukuwa job. So ikisimamishwa naona nashindwa kwenye tutaenda sisi kama youths. Naomba tu iendelee. Kawang'iyo motende kod weche mag kedo kod mibadhi yani apisas mag EACC omako obila 3 mag ndara mano yudi kaka Wasoya paya Mai alwora ma Karagita e boma ma Naivasha. Obila mar 4 to ne opuso ng'wecha ma oringo e kinde meko makamano ka bende ni omuojo magina e kor lwasi. Obila go osechwalo log tich mar EACC ka nonro dhi nyime e wi mibadhi ma itudo godo. Ochwalgi nyaka e bomani ma Nairobi. This morning the EACC managed to have a raid where we managed to arrest 3 traffic police officers who were taking bribes along the road
from motorists. One policeman managed to escape. He was armed and he tried to fire at our officers. Fortunately, there were no injuries, but he managed to escape. And our position as ESCC is that in coordination with the office of the IG, where we are in communication with the IG and the IG supports our operations, is that traffic policemen and policewomen should never be armed unless it is extremely necessary for their own safety. Wadhinyime romo maitayo kod duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC mar tego apisas mag counties e wi kedo kod mibadhi dhi nyime e boma ma Eldoret county ma Uasin Gishu. Apisas mag EACC puonjo jotije mag county mopogore opogore kaka yor kedo kod mibadhi e kor gwenge ma Thurka. Mibadhi en achiel kuom kuonde ma ikone osethiro dongruok e pacho ka kendo thiro chenro mowinjo chop ne jopiny. EACC geto kedo kenge mag neno ni mwandu mag jopiny mochwal ne counties otiyo makare kendo jiwo dongruok e kor gwenge kokalo kuom bidhruok mar jotich mag piny owacho. Focus today is tools and strategies for prevention of corruption. And given that we have the top leadership of the county government here, we want them to clearly take up the message that they have to lead the fight from the front. So our focus today is to equip the CEC members present with the necessary knowledge and tools and skills on formulating corruption prevention policies and plans and putting in place mechanisms, structures, systems to prevent corruption. Seem to target, from our knowledge, they seem to target so much on the devolved units and the governance and the operations in the counties. But now they're teaching us that the more we know about their operations, the more freer we are to work with them. It's a vice that cuts across the entire nation, and therefore we must have a strategy that addresses the corruption from the national level and be cascaded to the ground level. Something that the EACC has done is really to have that integrity anthem, to teach people values about having clean government and being clean themselves. I think it's good that you actually publicize that integrity anthem in the newspapers, and it should also be run in radio stations, because the word tuungane pamoja tuangamize ufisadi is very important as a value for Kenyans. Wasudo nyako Ramogi wadhi nyake weche motende kod mago ulai gwenge ma Tana River. Joma ula okelo nigi midhiero e county ma Tana River kwayo kony kaluwore kod kwan mamedore mag oganda makoro dhi e kar jot makojolo mar joma oyudo midhiero manitie gweng ma iluongo ni Kongolola. Kaluwore kod jopiny pok giyudo sir moromo kagikoni mine kod nyithindo nyalo gamo tuoche ma ikelo kod pi mochido. Nyaka sani piny owacho mamalo kod riwruok mar World Vision osechiwo kony ne familia maromo 4,500 ma pi oula osedaro e mier, ka familia 500 osemi hema mag loso kuonde jot makojolo, mwandu mag tedo kod chiemo kod omenda mag konyruok. Ombi langu ni kwamba hao wenzangu ambao wamekosa pia nao wajumuike na kile ambacho kimekuja na wao wapate msaada angalau. Lakini wiki mbili zilizopita tumepata shida. Tulipohama hapa huwezi kujua upike nini. Ndio dukani vyombo ni ghali, lakini baada ya hao World Vision kuja wakatusponsor na 10,800 kwa kila yule ambaye ameandikisha. Tunaomba sisi wa mama na watoto wetu anga mtuangalie kwa misaada, muzidi kutuangalia tuweze kupata misaada. Kwa sababu ya shida hii ya janga la mafuriko, tumeongezea nyumba zingine 500 ambazo siku ya leo baadhi ya hizo tumeweza kuwapatia vitu ambazo zitawasaidia kwa muda huu ambao wamefuruka, imebidi watoke manyumbani mwao. Tumewapatia dignity kits, tumewapatia nets, tumewapatia vyombo vya kuchotea maji, tumewapatia tarpaulins na mikeka na vyombo vya kupikia jikoni. Ramogi wadhi nyime kod weche mamoko bende kawange motende kod mago mag neno ni ochwal chiemo. Jodak e gwenge ma Dadacha, Basa, Ire Saboru, Sericho kaachiel kod Gubatu e kaunti ma Isiolo
mane oyudo masira kaluwore kod oula sani koro ni kod mor bang' jolweny ma KDF chako chenro mar kone gi chiemo kowuok kuom tend county. Chenro ne ochaka yanga juma mokalo kod gavana Abdi Guyo, to kata kamano chiemogo ne ok nyal chopo ne jodak ma alworago nikech pi mar oula gi kethruok mar ndara. Apisa maduong' mar kaunti ma ochung'ne chenro mag chiwo kony Hassan Abdullahi olero ni jodak e gwenge ma Madacha, Basa ibiro mi thuolo ma okwongo mar yudo chiemogo, ka wacho ni gweng'no ema ne oyudo masira maduong' mokel kod pi oula. Households which is for the Dutch Basa, we are lifting for 626 households. For Iresaboru, we are lifting for 500 households. That is food. And for Alango, we are lifting 175. Today here, we're not just doing transportation of the food. We also have non-food items, such as blankets, nets, jerry cans, sleeping mats, soaps, and even dignity kits. As we know that this issue of flood, it has really affected nearly the entire county. But the most affected areas are those 4 areas. We know that 1 week ago, our governor launched relief food for all those who are affected by the floods. That is for 10,000 households. But that was just a start. Our people have really suffered, but today, by the evening, I think they'll be happy. The drugs, and also we have drugs, we have antibiotics, we have painkillers, we have all items which are needed for emergency. I think going forward, we are going to rescue our people today. Ng'ene ma otenre kod weche mag hola mananyisi mag Halafani. Jatend piny William Ruto lando ni ochumi ma pacho ka osechako dongore, ka bende otelo ne piny Kenya dhi chako chulo gope mage duto kochakore dwe mar 12 mar higani. Ruto ma oloso e kinde nyasi mar dhialo higa achiel nyaka ne chaka yanga hola mar Hustler Fund osungo kenge ma hola no osegoyo, ka olero ni ji maromo milion 19 osekawo hola e bwo higa achiel mokalo, e kinde ma omenda maromo bilion 39 bende osechiw ne ji e bwo higa achiel mokalo. Ruto lando ni kochakore kawuono piny owacho dhi medo kwan mag omenda ma jopiny osebedo ka yudo e bwo hola mar Hustler Fund. Omenda go maromo bilion 2 bende osekungi e bwo chenrono, e kinde ma jopiny biro yudo thuolo mar golo kungo magi e giko higa ka giko higa kochakore higa manyien. Ile changamoto tulikuwa nayo, kisirani tulikuwa nayo, tatizo kubwa ambayo ilikuwa inatukumba, na watu wengi walikuwa wanafikiria ya kwamba Kenya itaelekea mahali nchi zingine zimeelekea katika kukosa kulipa ahadi zao ama madeni yao. Mimi nataka niwatangazie Wakenya ya kwamba tumedhibiti uchumi wetu, na sasa tuko tayari kama taifa kuhakikisha ya kwamba madeni yetu yote, ahadi zetu zote kama Kenya tutayatimiza, na tutahakikisha ya kwamba tumelipa madeni yetu. Sirikal kaunti ma Homa Bay odonjo winjruok kod riwruok ma ok mar piny owacho mar Habitat for Humanity mar konyo e gero udi ne joma ng'aw e kind chenro mamoko. E bwo chenrono mar Habitat for Humanity ibiro gero ute ne joma ochando, gero sikunde mag ECD e kuonde manyalore e kind weche mamoko. Ka oloso e kinde yango chenrono, Habitat for Humanity opoyo lwasi makare matend kaunti ma Homa Bay oseketo machiwo negi thuolo mar tiyo makare. Gavana ma Homa Bay korka kore opoyo chenrono, komedo ni kaunti ma Homa Bay yande osebedo chien korka dongruok mag sikunde ECD, nok mar pi kod chenro mamoko. Chenrono ineno kaka madhi jiwo dongruok mar oganda. About 91 million shillings in the Homa Bay County to ensure that the orphans and the vulnerable families actually have access to a decent place to live. As Habitat, our core mantra is ensuring that we advocate for decent homes, and especially to the poor and the vulnerable. And so for us, it's exciting to actually have a government that enables us have that framework to actually come and partner and actually share. Kawuono kaka sirikal ma county ma Homa Bay to gi Habitat for Humanity waketo kokwa e MOU kae. Koro kokwa moketo ni nyiso ni wamiyo gi thuolo kaka sirikal mondo gidhi nyime gi tich ma gisebedo ka gitimo.
to kendo giyar tijno moloyo. Ma en tich gedo ne jomoko nyalo, tij gero ECD classrooms kuonde manyalore, ginyalo Ramogi moko kuom oganda e kaunti ma Migori pod yudo pek e yudo thieth kod kata ng'eyo chalgi ka otenore kod tuo kata tuoche kaka mar kansa, tuo sukari kod mamoko nikech bor mag kuonde mag thieth kod nok mar omenda. Jafwambo marwa Juma miyowa ler mar wachni. Piny owacho osebedo ka temo keto tim chenro mane ni oganda duto oyudo thieth makare, chenrono ma idendo kaka universal health coverage. Kata kamano, pod nitiere oganda mathoth e kaunti ma Migori kaachiel kod Kenya mangima pod yudo pek e yudo thieth. Ok ji te manyalo yudo thieth e kor gweng' ka. Iyudo ka ji te sani onge NIF manyalo konyogi mondo giyud pim mar tuoche magin-go. Jolony wacho ni yo ma piny owacho mar Kenya keto e tim chenro ni mar neno ni oganda duto bedo kod yot e yudo thieth pod nitiere kod nyawo. Kang'iyo kapimo gi pinje mamoko masedhiye, tayudo kapok wachopo kuro. Nikech nitie pinje moko ma kituo tek ni ituo, tidhi adhi osiptal tithiedhi moko ng'ini en ang'o. Ma ng'ata inyalo thiedhi. To sani yudo ka nitie jomoko e gweng' kaka joma ok ti gionge insurance, health insurance. To kidhi osiptal kata osiptal miwacho ni thietho nono, inyisi ni dhi register. Ti register gi pesa. Insurance bende nyisi ni mato kwa cover, mae mwa cover. Oganda mathoth pod yudo pek e yudo thieth kaachiel kod ng'eyo chalgi ka otenore kod tuoche mopogore opogore ma oting'o kansa. Most of women are suffering. People are suffering in silence. We have different lifestyle diseases that are affecting this community, like pressure. Mambilo ya program mondo jowa mawabedo go obiongi kaka ngima gi chalo mondo gikaw step machon ka ginyalo rito ngimagi. Maya osememoko Uganda odak kod tuoche dendegi tok ging'eyo kendo thothgi fwenyo ka koro sa osedeko. E okang' mar chiwo ne oganda thuolo mar ng'eyo chalgi, riwruogno mar joma mine ma ong'ere kaka Chumambili Sisters ka otenore kod mbalariany Marongo ne obago chenro mar thieth manono ne oganda e gwenge ma Kakrao e subkontino ma Suna East. Twanyalo ng'eyo chon neno signs mag tuoche gi kabiro to gi kaka wanyalo ritogi. To kata koyud ka wan kodgi, yo ma bende wanyalo thiedhogi godo kendo kaka wanyalo ritore mondo wadag gaming'a. Koro waneno ni mondo watim gini ne community wanieri. Ikelo ne kony mar pimruok ma ng'ama opimore to ng'eyo kaka koro dende chalo. Nitie kaka onyalo kawo action koseyudo ni en gi gimoro machando kit dende, onyalo kawo action koro onyalo dhi thiedhore molo kano ling to kia gima time. To kawuono mine gi oneno ni mondo wabed gi gweng' maber, ma tuo tine, ma ji ng'eyo chalgi, gikelo program ni. Jakoma ruogni ma Chumambili Sister Judith Mwangi wacho ni giseyango ne nitiere oganda mathoth ma odak kod tuoche tok ging'eyo nikech gisebedo ka gidhi osiptal. Mondo wapuonj ji mondo odongre ong'e weche mag rito ngima. Rito ngima nieri wayudo ni nitiere tuoche ma ji odak godo e dendgi. Riwruogni mar Chumambili Sisters ka otenore kod mbalariany Marongo wach ni gidhi nyime kod chenro ni higa ka higa e kor gwenge mondo ko gimi oganda thuolo ma yudo thieth. George Juma, Ramogi TV, Migori. Romo magala moro mokelo kanyakla jo ohala kaachiel kod joket mwandu mawuok e counties duto auchiel mantie ka dhood nam chumbi obagi e kaunti ma Mombasa. E romono twak maduong' en kaka inyalo ber chenro mag ohala e kind counties ma ka dhood nam chumbi to chutho e yor twak gi jolony kaachiel kod joket mwandu. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Jo ohala kaachiel kod joket mwandu mopogore obagoro ma Mombasa mar twak ewi okange mageto bero chenro mag ohala ka dhood nam chumbi. E romono mobagi e alap ma Mangina Waterfront, jolony korka weche mag uchumi bende ogwel mar twak gi rowere ewi paro mag nyuolo thuolo mag tije ma en achiel kuom midhieche mokwako pachoka. Hao wote wamekongamana hapa kutoka jana na leo na kesho ili tuweze kuzungumza na ile miradi ambayo tunaweza kuileta ili kubunisha kazi
upande mwingine na kunawirisha biashara. Kama mnavyoona tuko na mpaka hawa wa exhibitors ambao ni wafanyabiashara wadogo wadogo, wamekuja kuleta biashara zao, kuja kuonesha na kuja kupata investors pia kuja waangalie Mombasa tuko na lipi la kuonesha, na si Mombasa peke yake. Tumejumuikana na kaunti zote 6 za pwani. Jotend riwruogno makelo kanyakla johala e counties duto auchiel man kadhodh nam chumbi koni en ayanga ni johala mathoth nyocha oyudo ng'ikruok kaluwore gi kodh El Nino manyocha chwe. Gikone gikawo thuolo bende mar nyiso johala kaka ginyalo rakore gi midhieche ma kamago. Wafanyabiashara wameathirika. Weangalia kama mfanyabiashara mdogo ambaye huwa anabeba takataka ambao ni azipeleke pale Mwakirunge hivi sasa hakupitiki. Mfanyabiashara ambaye yeye kazi yake ni kuchukua mihogo ama mboga kuzileta kwa market pale Kongoya, hivi sasa barabara hazipitiki, na hiyo kwamba hazipitiki huenda ni mali ambayo yako nayo na ni mali nyingi ambayo yako nayo, ikiharibika imeharibika. Mfanyabiashara mdogo anapata pia mafunzo kutoka kwenye kongamano hili, anapata fursa ya kuangalia pia wawekezaji wakubwa, maana yake utakuwa na watu wageni mashuhuri watakuwa wanazungumza, wanapeana mawaidha namna ya kukuza biashara. So atapata mafunzo, mbali na kuwa yeye atapata muonekano akiwa hapa kutoka kwa wawekezaji wakubwa pia. Achiel kuom kuonde ohala magigeto en mano mar yuto mag nam kwa dhodh nam chumbi mangima midendo ni blue economy. Tunawahamasisha hususan mambo ya ubaharia. Kuna uvuvi na kuna mambo ya kwenda baharini kama kwenye madau. Sasa sisi tuko hapa kuhamasisha nafasi za youth ama vijana kuweka nguvu zao ama bidii zao kwenda kujisomesha masomo ya kwenda baharini. Because unapata hata samaki yetu wale ambao wanavua samaki mingi zaidi ni wavuvi ambao hawako hata ni vessels za kutoka nje. Na hiyo ndio kitu ambayo nafikiri ile Kenya Fisheries inajaribu kubadilisha, kwa sababu kuna fursa ya sisi kuwa kwa nini zaidi ya 70% ya zile samaki ambazo tunatumia hapa hazitoki hapa. So pale ile kwetu ni fursa kubwa sana. Moko kuom johala matindo manoyuoro ne bende onyiso geno margi kaluwore gi romono mar ndalo adek. Wabro faidika gi puonj margi magibro kelo kaendi. To ndalo adek ne wambe oandwa kaka mar jo ice cream. Wambe wadhi improve kiohal nikech uso ne tin chien kaendi, to koro gisani magibiro ndalo adek niendi wambe wadhi yudo at least wadhi yudo pesa moro matin mwanyalo go stock maro, to warito gi mondo gibi wambende mondo gipuonjo kaka mbo wandwa nyalo dongore. Sanipa fursa ya mimi kujumuika na kukutana na watu tofauti na kuona products zangu, and also kwa watu kama investors kuja kupatana na biashara yangu. En romo mageto kelo kanyakla joket mwandu mawuok e pinje mopogore ka johala matindo, to koni romo makama biro konyogi yudo chiro mag mwandu magiloko. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jolupo mamine kod jowetegi maloko ohala kadhodh nam chumbi dwaro sir kod arita. Riwruog mine ma jolupo kod johala e dho wedhe ma yudore kadhodh nam chumbi dwani piny owacho mamalo oket chenro makare mar jiwo arita kaachiel kod siro ohandgi. Ka giloso e romo manokelo gi kanyakla Mombasa, minego koni gisebedo ka gikalo akwede kuom jolupo machuo. Gidwaro ni piny owacho oketnegi kuonde moyiedhi ma ginyalo tene yiedhi magi, kendo jologi kod sanduge moyiedhi mag kano rech mani kod baraf. Naomba tuweze kupata vifaa vya kisasa vya kwenda kufanyia uvuvi, manake hizo machine boats ziwe na kila kitu. Ma life jackets, hizo GPRS, unajua unaenda wapi. Alafu pia inategemea kile chombo ambacho tutakuwa tumepata ni chombo aina gani, manake kuna vyombo vingine watu wanasema wanatumia nguvu zaidi. Walikuwa 100 lakini wengine walitoka kwa sababu ya hizo changamoto. Kubeba nyumbani, kubeba huo mwani, umeenda umeuvuna kwenye kuanika ni shida. Mtu anaanika pengine mali penye pako open. Mvua ikinyesha anapata stress ya kuondoa. Na nyumbani kutoka hapo baharini mpaka nyumbani ni 1 kilomita. Kama mradi tunaomba serikali iweze kushughulikia kuleta sera ambazo zina manufaa kwa wamama. Katika ule ukuzaji wa mwani kuwe na sera ambazo zinawatunza katika kwenda baharini, maana siku hizi wamama wanaenda baharini kuvua samaki na wavuvi wa kiume. Pia tuwe na sera ambazo zinawalinda mahali pale.
Erokamano nyakwara Ramogi kuom kete Ramogi TV lani wakao yo marwa mokwongo in ma ikete Ramogi TV pod gi paka ahinya kuom bedo kodwa kinde ma wadhi alo higni 2 mar lendo makare nyaka ne wachaki higa mar 2021 nyakwara Ramogi pod gi pak kuom bedo jadiere kichiwori mar bedo kodwa kendo singo mari mar neno ni wadongore kanyakla obedo kare kaka nwasingo ni dichieng' mokwongo puro biro medo bedo wang'i kaachiel kod iti bende mar fwambo ni gik matimore kendo wakelonegi e yo mong'ith. Ka kamano wakawane yueyo ni ka waduogo pod wan gi weche mamoko manyien e weche manyien mag Migago. Rose is the lucky winner of $500,000 shillings courtesy of Jipange na View Sasa. Nimefurahi sana. Napenda vile Rose amefurahia waze. Hii pesa unapanga kufanya nini Rose? Napanga kuongeza business yangu kidogo, niongeze kadraya kalikuwa kameisha na niongeze ka blow dry. Na sijamaliza kukuzawadi. Bado hii tunaitanga the Jipange goodie bag. Hii ni yenye tunatumianga kufanya watu wenye hawajipangi wasikie wivu. Kwa hivyo hii hata tutawaambia ni nini, hii ni yako. Jipange ushinde na View Sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni. Ma e chenro makelo ni danji malie. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Angomiri. Aliye juu. Fuata. Ma e chenro makelo ni duond ya wuoto nagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine. Mine nyalo. Kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane no ochako. Gino gibino. Mbak ndalo. Wuoyo goganda mar onagi ka jiwo kik gibedi gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi, kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 odhiambo. Mane Ramogi TV. Higni 2 nyaka ne wabie yamo. Joneno magwa osebedo jokorwa ahinya. Kaka yorwa mar goyo erokamano e kindegi duto, warwaki e chenro mar thieth maonge chudo. Free Medical Camp. Tarik 1 dwe mar 12 e kar thieth ma Sena Level 4 e Chula Mfangano, Homa Bay County. Wan gi lakteche kod jolony thieth mabiro pimo kendo thiedho tuoche ma opogore ka ochakore saa 1 okinyi. Nikech pile wawacho ni ngima en mwandu. Warwako uduto. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Ikrini wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kiki muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mane Ramogi TV. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa.
kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyo wa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore ngimani di ma ok inyal paro kama ni wuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima, Sabato ka Sabato, mana Ramogi TV. Singelikuwa hapa kama siwe. Ohala gi mwandu. Wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana Ramogi TV. Erokamano nyakwa Ramogi kuom medo keto Ramogi TV rani wasudane gi weche manyien mag Migago ma wadhi godo nyime. Jokanyo mawuok e pinje mopogore opogore ochako donjo e boma ma Dubai ne romo mar twak e wi okenge mag geng'o kethruok mar chal kor lwasi. Romono machakore odiechieng' ma kiny oseywayo mbaka ka chenro mag romo mag timo ikruok mogik bende osetim. E twak mawang'ni igeno ni penjo dhi bedo mathoth e wi ka bende pinje osechopo kare winjruok ma yande osebedo ka itimo magolo omenda ne siro chenro mag geng'o kethruok mar kor lwasi. So we just can't sit. We need to adapt to be able to survive. And they have made promises, commitments to provide financial resources. Where are those commitments? The confusion that even the landed people are causing in terms of mitigation of energy is what is causing the Africa not to access resources that they have. We need to provide and scale and accelerate climate finance in scale. And that scaling of that finance must reach the front line where your grandmother, your most vulnerable people are. When there is drought, we suffer. And when there is rain, we suffer. So there is no time we are ever going to really enjoy nature. And these are the stark reminders that we have to really address climate crisis. So if we have to make a difference and achieve climate justice or achieve SDGs, it will really happen when all of us come together and support each other. Seche ma kampen mar ndalo 16 mar kedo gi lwenje mag kit chwech dhi nyime e kaunti ma Homa Bay, riwruoge ma ok mag piny owacho matiyo e kaunti no koro chuogo riekni manyien mar kedo gi lwenje mag kit chwech ka gitiyo gi yor lony manyasani. Achiel kuom yore ma gitiyogo en tudruok e yor simu ma ng'ama oroch ratiche nyalo chwalo ote machuok nono maonge chudo mondo oyud kaka inyalo konye mapiyo. Riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Zena Africa osidho chako chenro mar tiyo gi yor mbui mar WhatsApp ka ne jogo ma oroch ratichgi e udi mondo mi kata kuonde mamoko bende mondo mi onyal yudo kaka gichiwo milome mondo resgi. Homa Bay County, a system called the Near Health Link. The Near Health Link is what we are launching here today. This includes hotline. It's a toll-free hotline, a 0800 number that anybody can call
and talk to a hotline operator who has been trained and get whatever information they require for any health and safety topics that they may want to discuss. Wakwayo joma chuo migoyo ni wakwayo uni kiwinjo ka gocho oromi to ibi mondi report either ka chief to ka wich kuot nitie to wasomo nu namba ka maka un gi tabu mora mora nikech samoro karidak gi ng'ama sasa kati wacho gimo matin kaka the head of the house tigoyi kora wakwayo ni namba waketo kama ler mondo kadiponi untiere gi wach to mondo u report kanyo to namba ni wamiyo nyaka joma mine mosekelo ywak gi e namba gi mosekelo wache gi ka chief kadiyo kadisi ntie nyaka mine ma widows moseneno matek e lwet joma chuo kata lwet yuoche gi mowegi go omiyo namba ni asomo ni en 0800721642. Jopuonj mane ondiki e yor orak gi piny owacho kokalo e migawo mar somo e sikunde mag junior secondary county ma Homa Bay koro dwani piny owacho ondigi e yo mongirore kata permanent ka ochopo dwe mar achiel higa manyien. Jopuonj go oloso e county kata boma ma Homa Bay koni piny owacho nosingo ndikogi e yo mongirore kata kamano. Nyaka sani pok giyudo lipot mora mora ka koro dong dwe achiel to sikunde yawo. Gibuogo leo mar yawo sikunde kaponi duol mandiko jopuonj e tich TSC okomiyo gi obok mayangogi kaka jotij piny owacho mongirore. Riwruok mar jopuonj mar Kupet korka korgi to buogo chwalo ng'ur e dopo ni dwaro mar jopuonj go kodew. Kakuneno wakani wan jodongo moti mano graduate 2014, 2015, 2016, 2017 to nyaka sani watho e junior secondary schools to gima letnwa mowuoro en niya sama koro wathagore piny ka to wabunge nyaka minister mar education nyaka officers mag TSC chiwo permanent letters ne jok mano graduate 2020, 2021, 2022 nyaka madhi graduate 2023 bidhi mi letters ka wanto pod watope junior secondary. Mane momiyo wawuok oko karomowa kaka wuono kwa bedo flanked gi Kupet officials kwa wacho niya ka ok omiwa tich e yor permanent to ok wabiri new contract ma ministry dwani wari new no. Government ogochi nyaka construct laboratories junior secondary school nikech laboratory already gini tiere senior secondary school wan gi research mwatimo library senior secondary school nigi laboratory mogari maber in all these schools in Homa Bay County. Sirikal nyaka ne ni obedo domicile junior secondary school senior secondary school mantiere sani. Chieng Friday nyocha wawuoyo Kasarani e wach confirmation. As Kupet, we are not going to leave JSS teachers alone. We are going to stand with them and we want them to be confirmed. Jopuonj sikunde mag junior secondary county ma Bungoma obwogore ma keto kokgi e barupe kata obok mag tich dwe mar achiel higa manyien ka gilero ni ma en kaluwore kod sand mowuok kuom duol mandiko jopuonj e tich e pacho ka TSC ka giloso e boma ma Bungoma. Jopuonj go lero ni gionge kod gigo madwarore mag tich. Jopuonj go bende oyango chal marach mar kit gedo e sikunde mag junior secondary county ma kelo chandruok mar somo ne jopuonjre. Comrades, viva! Viva! Moguls, viva! Solidarity forever. At this time, we are domiciled in primary school, and we feel that we are teaching technical subjects. Like I'm one teacher who teaches computer, and the facilities for computers are not available. You move around, there's no computer user environment, and the teachers are really suffering, and they want you to deliver in that subject. Therefore, it becomes a problem for us. I'm so much embarrassed as one of the fraternity of junior secondary school teachers. How can you imagine these people have kept us since February of this year, being junior interns? You imagine a learner whom you've taught, like let's say has graduated, like let's say 2022. Someone has been offered a job. Yeah. Then the more thing that is really embarrassing is that some of the political leaders, political class, they are dishing out letters to these young teachers who have graduated recently. Then teachers who are senior, we are still holding as interns.
Riwruok mar jopuonj madongo mag jopuonjre mane kod ng'ol kaachiel kod riwruok mar jopuonj mag jopuonjre mane kod ng'ol e pacho ka Kusnet okwayo piny owacho mondo oketie tim paro mar apud somo mane ogol higani mondo okony sikunde mag jopuonjre mane gi ng'ol. Jopuonjgo moloso bang' romo mar odiechieng' achiel okoni piny owacho nyaka koro medo omenda ma ichwalo ne sikundego. Bende giywak ni gin kod kwan mar jopuonj matin ma ok puonj kaka owinjore kaluwore ni bende thoth jopuonj ma osebedo ka tiyo chiegni dhi e rutaya. Ewi duoko mar penj giywak ni moko kuom jopuonj ma iketo gi nono penj mar sign language kata ranyisi gin maonge kod lony madwarore. Kuonyesha maajabu makubwa kwa sababu wale wanastahili kwenda kusahihisha hiyo mitihani. Tuna ujumbe ya kwamba ni walimu ambao hawaelewi mambo ya elimu maalum, na ndivyo tunaona haya matokeo yaliweza kutokea vile, kwa sababu kama kungekuwa na wale ambao wanaelewa hawa wanafunzi, hayo matokeo hayangeweza kutokea hivyo. Kwa hivyo tunawaambia kwamba wabadilishe hiyo mambo haraka iwezekanavyo, kwa sababu hatutakubali hawa watoto kukua wakipoteza wakati na matokeo. Katika hizi mashule ya watoto wenye mahitaji maalum tuko na shida, sababu unapata wanafunzi ni 100, unapata wanafunzi pengine the biggest one ile ambayo ni kubwa pengine wanafunzi 200 300, na ukikusanya pesa ile capitation ambayo wanapewa haitoshi kulipa ile wafanyakazi, na ukiangalia kwa shule kwamba wafanyakazi ambao wanalipiwa mishahara kwa mashule ni wengi. Moko kuom jodak e ward ma South East Alego e sub county ma Alego Usonga e county ma Siaya obago ng'anyo kaluwore kod chal marach mar apaya ma Barding kadhi Nyang'oma ka hotel gi kod Frederick Arianda. Jodak e gweng' ma Paporiang ne ogolo ywak margi ka giwacho ni chenro mag wuoth e alworano okethore kaluwore kod chal marach mar apayano. Ne gipidho nyaka rabolo e apayano kaka ranyisi mar kit chudo mani kanyo. Gilero ni ok gimor kod tend alworano ka giwacho ni uso e chiro ma Twist Trading Center ok nyal tero mwandugi e chiro nikech chal marach mar apaya. Koro ndarani nyocha turo ka ng'ato ka malich. Ndarani nyocha oturo mama ka tamo mama ka idhi nyuol kitero hospital rach kose krach. Usiro nyotoro mama wakwai ni wogwoko mondo ikonywa los ndarani kok nyalre to kura ma Paporiang otimre nadi. Kiro kose kusiro. Chielni nyocha turo jaduong' mafundi matene Paporiang kamiluongo ni James Nyadi Mongara ni wodi nyaka sani matijo chung koso kochung sama loso kani mtoka ni the ot to an kod school fees mar nyithinda adek to mtoka ni ema kotiyo tanyalo yudo pesa ba yudo school fees waduoko mama dala koso kwano mama wakwai ni wogwok wami wika chiel ka ok nyalre waro biro yo ofis kanya chiel ka chiel mondo wagoli waket ng'ama chielo manyalo tiyo mane kwa mangon ka Mercedes batelo odwa endelea telo okonywe weche mag ndara ne ok tak mai kende nitie mang'eny. Wasura ni nyakora mogi jokanyo e kambilo mar nanga kihoto ma kwan gi romo 1768 oyudo fungruok ka koro ginyalo yudo barupe manyiso ni gine weg law ma idendo ni title deeds bang' higni 43 mar kedo kod burano e doho. Jokanyogo osebedo kod ywaruok ma bende okelo deko mar pogolo manitiere apaya ma Naivasha ka ochimo Kirima. Kata kamano koro ginyalo yudo barupe gi manyiso ni gine weg lobno bang' kedo kuom kinde malach gi ywaruok ewi kit telo. E kinde romo margi mane gibage kaunti ma Murang'a, jokanyogo chiwo thuolo ne jotim nonro mag law mondo dhi nyime kod chenro mar pogo lobno. Kuanzia leo tumefika pahali kila mtu amefurahia, sababu tumekuwa na shinda hii shamba karibu miaka 17 na tangu koti ya amue ati uchaguzi ilikuwa amefanywa kwa njia ile imefaa. We have done a lot for the last 5 months. I have assured the shareholders ati kila mtu kulingana na certificate zile yako nazo, shares we all be equal in the distribution of na hiyo kwa hiyo shamba. Tutakuwa kila share
inakuwa equal kulingana na yule mwingine. And I'm very happy today to hear from the chairman or the board of the committee that we are, as members, we will benefit and we will be issued with our titles. As a member of Naga Kihoto, I would just request the surveyors to follow the right channel, and because we are all the members, we have equal shares, each member to get a genuine share. Jonyuol e kaunti ma Busia ojiw mondo puonj nyithindgi timbe mabeyo e kinde ma gintiere rusa mondo okony e duoko chien timbe ma ok kare kind nyithindo. Commissioner ma Teso North Stephen Otieno kwayo jonyuol mondo chiw arita ne nyithindo kendo gine ni atamalo 100 mag jopuonjre manotimo penj mar KCPE odonje sikunde mag sekondar. Jaod gavana ma Busia Agatha Utuoma bende ochako chenro mar tiego nyithindo manyiri kaachiel kod ma yawuoyi mondo oduok chien gamo remo e kind nyithindogo. Tumekuwa na Father Leonard Kisa ambaye anafanya likizo ni ndefu. Wazazi, likizo ni nini? Sasa kama likizo ni ndefu, walimu wamewarudishia watoto wakiwa vile mliwaleta, si ndio? Hawana mimba, si ndio kweli? Na nyinyi mkiwarudisha shuleni mwezi wa kwanza next year mwarudisha na nini? Kwa hivyo kila mzazi achunge mtoto wake. Mimi naomba wazazi wote wafanye ile kazi ambayo mzazi anatakana, wajibike kwa kuchunga watoto, kuhakikisha kuwa watoto wasipatikane kwa hali ya nidhamu ambayo haifai. Unajua wazazi wengi tunaangalia about girls child, lakini tunawacha boy child. Tunafaa tuchukue hawa watoto wote tunaweke wafanye kitu kimoja, tuwafunze, waingie kanisani, wafanye kazi, wapande miti. Ramogi TV onyono higni ariyo nyaka ne chake. Jopiny medo golo pachgi yo kang' ma Ramogi osekawo dongruok mar oganda kod ber mamoko. Mamoko bende medo ng'ado rieko ewi yore mag medo jiwo dongruok mar Ramogi TV. Unjane pach jopiny ko Ramogi ewi higni ariyo mar Ramogi TV. Nyinga en Kipkorir Koskei. An gimanya wacho about Ramogi en ni Ramogi chakre ne bi 2 years ago aselan a lot. Kwanza an osekonya kabisa. Asepuonjre dholuo maber. Vipindi margi becho, especially mar laktar yo and other programs aseneno ober kabisa. Kendo Ramogi osepuonja maber. An gimanya wacho ni congratulations Ramogi and happy birthday 2 years. Kuongo dagone erokamano Ramogi nikech osemiyo wan joluo wabedo kod ng'eyo ni karawan be wanyalo bedo gi station mwanyalo lande dhowa. Emomiyo dhowa no wahero nikech wayudo programs mopogore opogore, weche mag lendo, weche mag business, kendo station ma oriwo piny mangima ne joluo duto kamoro amora ma gintie. Ni Ramogi TV bende miyowa programs gik moko matimore to waneno gi live. First hand information, wayudo gik moko e sama owinjore, sama ber, kendo wang'iyo gima dhi mbele. E kar siasa ikelo no machiegni, jo reporters bibiro irwa, wayudo information maber. Anyalo gone jo Ramogi erokamano kuom biro nikech koro sani ok wan e mudho. Waseyudo information kendo wan maber. In terms of puonj, nitie moko like penj laktar, information mwayudo kanyo gik mabeyo kabisa. Bodho be mit ke se tich te relax, iwe mayom to Ramogi pidhe gi mor. Yani everything magitemo kata mana sa lendo picha kende ler, yani weche beyo, yani Ramogi nywe. Wan wamor nikech Ramogi obiro. Ramogi sani koro nikech Ramogi koro wadhi yudo development nikech information mayudo like puro goala, iyudo ka yudo information sama gik makama kitimo, iyudo ni ng'ani notimo kama kobiro kama to wakawa achiel ariyo adek to kwatiyo go maber to be wadongore e mikwa ma wantiego ni. Laktar, joyalo mokelo, ohala, omorwa godo kabisa. Mana kaka piny tek, kendo puonjowa
kaka wanyalo konyore e maisha masani. Next on Shambala Wanyama. Amjapanda ndege kwa sababu hamkunyoli wote. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential. Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on View Sasa. Laktar ka wawacho ni ngima en mwandu kanto to telo keden ga morna mar bedo kodi odiechieng. Wangi very well established management system manyiso wa ni wadhi mbele koso wadhi chien. Obed pau siasa ohala jiwora tich oganda kata mana somo Ka onge jiwruok e kindwa to okwabi bet. Ng'ama miyo duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowani can do so much. Wuogi ng'ama nyalo wuoyogo many network ni. Kamora mora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Kete manaka. Ochopo sama koro Ramogi TV yango hike mar 2 e yamo. To mae ok nyal timore kayonge kaka jaera marwa. Tarik 1 dwe mar 12 koro wachwake to mana maber chuth. The Garden Bondo John Junior John Junior kachiel kod Ramogi TV wakelo no budho mar tipo kowuok e dala mar Bondo kamiluongo ni The Gardens. Ramogi TV, happy birthday Kete Manaka. Kod BV Band biro chwako budho nyaka che. Jolendo magi mag Ramogi TV mawero bende biro betie. Mae kik bai. The Garden Bondo Kapio Junction Samachon. Tem itim kungo manyalo konyi e ndalo mabiro. KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. Machini tima dhula mar Harambee Starlets ne owuok amodhi mar gola achiel e tugo e kindgi kod tim mar Botswana e alap Manyien National Stadium. Odiechieng' manyoro timno koro ikore ne tielo mar 2 ma ibiro tugi juma manyien e piny mar Botswana ka loch e kwan gonde biro donjo kata jaloch e kwan mag gonde biro donjo e tuke mag WAFCON higa manyien. Pale mbele kuleta ile shambulizi ambalo linaweza kuwa kama ni threat kabisa. Haya, anenge kwa mara nyingine tena Ditebe. Anakosa adabu za ugenini. Kitumetse Ditebe. Tacheza kona mwana Alima Adam Jereko. Tuko kwa mara nyingine tena. Rutingosi, mchana unawa mpira mwamuzi anafunika penalty. Kesa Wafula. Ana kwa macho na Sedi Lame Bosija. Taifa limesimama, taifa linasubiri. Anarejesha taifa. Majolin Nekesa Wafula. Violet Nanjala.
anakosa penalti kubwa sana Violet Nanjala. Osurunya Ramogi Galatasaray ne owuok chien kendo chungo amodhi mar gonda dek kumadek e tugo e kindgi kod tim mar Manchester United otieno manyoro tugo mar UEFA Champions League. Modhi no koro medo simo lek mar Manchester United dhi nyime Champions League.